beyond. Iwacho kanyo ni nego bed ni loko piny Kenya wabedi kaka middle income country. Nenyi koro mga juang samoro dana moro mantiere gwenge mago mag Homa Bay kocha. Inyalo nyise ni middle country to chal nade nikech samoro jamoko paro to kara middle income country ni kara middle income country ni ento ochal nade Mollen. Erokamano Sharon. Aparo ni yiena mondo aduoki chien matin e kama Odhiambo ne temo wacho ni kan moro pillars kata mise ma okete the new vision modwa timoni ok wuoye gik moko kaka the rule of law. Aparo ni nitiere pillar kanyo ma wuoyo about governance, and king'iyo governance lach en olach ahinya, oting'o gik moko mang'eny. To governance no nitiere gi institutional stability, nitiere gik moko kaka accountability, and when you become accountable kata kaka ker nyaka ibed accountable to the people nikech sovereignty belongs to the people of Kenya. So aparo ni kuom pillars kata mise kata gigo ma plan no miombi watch governance nitiere iye kanyo, to mano will speak about the political goodwill mabe Ben ose mention kanya my colleague Ben. Kawe mano gima nyaka ng'ere ni ma en mana chako twak kata sumo paro. Ka nitiere gik ma onengo loki e document no tibiro time kod in kod an, to ka wayie ni wan jo Kenya waweyo mondo politicians o hijack the process mondo gigo mwagombo neno e document no kiketi, to makosa ok bibedo marwa. Makosa biro bedo ok bibedo mar jo politicians go, biro bedo marwa nikech wadagi mondo wachiw pachwa e yo makare. Document ni is not a static document. I mean ok en gima oselosi ni koro ok nyal loke, ok nyal timne gimoro amora. En gima pod ni kod chance mondo jo Kenya ong'iye, osum pachu. Ka nitiere kuonde moko ma ja Kenya kaka Odhiambo gini dwaro ni mondo loki kaka technocrats, bende through that conversation onengo gichiw written memorandums of pachgi magidwaro ni mondo bed infused into that document. An kod adie kata gadieri ni jogo manyotemo timo oboke no kata document no temo ng'iyo those global aspects mo wacho ka, nikech kidwa ni itim gima ber e mise achiel kuom mise go dwaro ni Kenya mondo bed a competitive country. Ok wanyal bedo competitive ka ok ing'iyo ni jogo mipiem godo kata jogo malibamba midago kata pinje maoko mabeyo migombo mondo ibed godo go tim ang'o. Koro an kod yie, and maybe kapok adhi kata statement mawacho no, an ok support sirikal. An awacho pacha kaka jalony e gigo madagomb neno kaka japiny Kenya ni e vision 2060 oketie. And kata dhana matemo timo plan mare inyalo chano gik mang'eny ni dwa ni tim, to ka ochopo seche mitimo implementation tiyudo ka kan moro ok ochopore kaka nyidwaro. Mano e gima samoro notimore kod vision 2030. Emomiyo CPA Ben wacho kata ni nitiere criticisms manyaka time document. Wang'iya ne what were the pitfalls. Ang'o kanye mane kotho goyo wa kane watimo implementation mar vision 2030. Ere kaka de watim mondo waum kodhno mondo kendo ka wadonje vision 2060 to chako gowa. Ang'o mane watimo maber. Ere kaka dang waber wanyamano kwa dhi mbele. Koro ok watimatima document, ok timatima vision ma ok itimo the lessons learned from the previous vision. Ok ing'iyo an assessment of kama intie a previous vision, nikech gini tudore gi machielo cha. Watieko ma ochalo ng'we kede. Kichopo kama wadu nitie tichiwo ne the baton. Ichiwo baton kiringo maber ting'eyo nene ringo maber. Kasa mang'wecho rumo to ok wabedo namba 1 to wadok piny to wapenjore to ng'ama ne chiwo ne ng'ane cha ringo nang'o, dibed ni kede no lwar no chiwe mok kaka nonego bed ni chiwe. Koro gima temo wacho en niya, ang'eyo ni Odhiambo en kare ni kan moro ka wang' wachako twak to wabiro chake ka political temperatures ose rise ma kila ng'ato dwa nolukore, to nada kwa kaka japiny ni mondo jo Kenya ka conversation obiro chakore en mana ni mondo pachwa oyawre ni mae vision modwa bedo godo. Ere kaka dang' wagere mondo timre nade mondo bed maber.
To ka wakete siasa to ok wadhi yudo konyruok. And gima ng'eyo ni pod wadong' kod higni 4. Kata bed ni wachake sani ka elections otim, wayudo ker machielo mok ker ma wan godo sani. Pod jogo man kod paro mopogore mane dwaro ni mondo gine gik moko e document ma pok oketi. Bro dwaro ni mondo ketnegi, mondo lose, mondo ka chopo seche ma wadwa timo implementation kata kwa launche, to en document must speaks the aspirations ma Kenyans te. Aweyo mano mondo aduok penjo mi penja ni lek kata thoro mar Vision 2030 en ni ne geno mondo Kenya obed a middle income country kochopo higa mar 2030, that is 2030. Kata kamano pok wachopo. To ka penjo ni to a middle income country en mane? Nitiere metrics ma economics kaka Odhiambo biro nyisowa ni mago e gik ming'iyo mondo mi ong'e ni Kenya en a middle income country. To ni penja ni koro dana moro manie dala to nyalo ng'eyo mana, adwa miye mana gik moko matindo tindo. Kuom ranyisi, nosechiw pillars minyalo ng'iye godo. Gin gik moko kaka ni be nitie ja Kenya ma pod nindo kech. Be nitie nyathi ja Kenya ma ok nyal yudo thuolo mondo dhi e skul e lwasi makare. Be nitiere ja Kenya ma onge kod ot kata ok odak e yo maber kata makare e seche ma wachopeni. Nikech mago e mise mane mokwongo mane nitiere Vision 2030. Be nitiere jogo ma koso tich kata ma yuto gi e odiochieng' achiel okochopo atamalo ma okwan kata ma obedo recognized e piny ngima kipime kod a metrics moro nitiere kanyo. To mano kadwa tiyo godo nikech dana ok biwinjo. En niya, be nitiere seche ma wachopeni nyithindo kuonde ma skunde koro sani onge, nyithindo ma ok nyal dhi sikul, jo Kenya ma pod nindo kech, thieth bende ok giyude yo makare. Ka answer en yes kata no, aketo gi na form of question mondo dana kanie dala ka nitiere to moro ma en godo e yor thieth, e yor somo mar nyithindo, e yor nwang'o chiemo, to nyiso ni pok wachopo that middle income country mane wageno kata mane waleko kata ka ne waloso Vision 2030. Koro mane kaka dang' aduoki e yo ma chuok, nikech ne nitiere ni mise ne waketo mondo thuolo mag rawerni mondo yud tije, mondo kembe migero kata mag loso mwandu e piny Kenya omedre, mondo mi wabed gi sufficient space mag nyithindo mondo nwang' tije, mondo wadong godo economy marwa. Ka mago pok otimore, to nyiso ni pok wachopo lek mane wan godo e Vision 2030. Erokamano ahinya, ilero yo makare. Odhiambo kapok idwoko dong'